What up, my good people? My name is Marianne, and I'm here to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Turush! Oya, nite Wiliwazi aka the most seducing aka the most romantic boy. Na watakia wote siku kuu na mwaka mpya yenye fanaka. Kwa wale wote wenye wamekosa, wajane na mayatima, Mungu awabariki na mzidi kupata. Asanteni. Ne joka nyanam duto te mosebedo kaluowa to gi kumoro moro ma intiere, wadwaro kawo thuolo ni ende mondo akwani godo hawi maber e nyasi maduong' mar Christmas ni endi mwaparogo nyuol mar Yesu, to gi iga manyien mopong' gi gweth mogundho. Ma endi en MC Omari Nash. Adwa kwayo ni gweth mogundho Nyakwaramogi kumoro moro ma intiere, jok mosebedo kaluowa, wakwayo ni hawi maber e nyasi ni endi mar sikuku mwaparo godo nyuol mar Jawarwa. Kendo wachako kwayo ni Obong'o Nyakalaga otanai kwa donjo e higa manyien mar 2022. Ibed gi hawi mokwe kendo Nyasaye maderit nai. Wachakwaro kendo e higa manyien.